Erokamano ahinya ne jok matudore kodwa kendo matielo mar adek machielo ni nochakore gokinyi mang'ich ahinya were mag jokopere nogwedhowa kaeri, wachako wabedo jatich Nyasaye Rafael, wachako wanwang'o wende kendo kaka nasingo ni mokwongo ni bang' mano wadhi bedo jatich Nyasaye brother Wycliffe mabende sani koro en jaloch sama ne campaign dhi mbele mar piem mar wende maber mawuok e piny maluo Nyanza, oruko ne nitie kaeri kendo waneno ka en kaeri gi weche manochano maber. Nyasaye notimo ng'uono to biro mana wacho kendo wuon ka wang'amiye thuolo. Koro kiny ma kawuono chak bedo kodwa, wer morumo no ne mare ne wacho ni mae ndalo walam Yesu ka ndalo pok orumo. Kendo ang'e ni segodhori gi wende go ahinya kama intie medikete mane Lolwe TV mani kod en Poyan Mumbo Jakadongo. Kik idhi mabor ahinya. Jatich Nyasaye opaki suruoth. Mokwongo agoero kamano gi thuolo mikawo mondo chak iduoge Lolwe TV kaeri chieno ma jotisho mondo irombe go oganda Nyasaye mabende ne wan go ka wik mokalo. Ang'e nitie joma ne ni mokwongo sama giseng'eyi bat inyalo chak imos gi chak iwachni gi nyingi kok wachak chenro ni okinyi ma kawuono. Opak Yesu Ruoth ne johera mag Lolwe TV ma jatich Ruoth brother Wycliffe Odhiambo Oruko. Amen. Koro jatich Nyasaye ing'e ni kawuono awinja ka koro in gi wir moro mopogore nikech ang'e ni sani koro piny luo Nyanza ka piem ne pek ahinya. To ne wan ka last time kwa wuoyo gi jopiny ni mondo ogoni kura. Koro adana mi thuolo mondo kapok wawacho weche mang'eny ahinya to wach kura nodhi nade koka lendo nikech ang'e na tajafom na asefambo weche moko to kadona keti it jopiny kapok nikech koro an kodi kaeri. Koro kuongi wuonwa wach mar piem ma endelea ni to ni dhi nade nikech jogi bende ne tarajia ni to kata kano wuoyo kodwa to dogo wacho ang'o ka kose kelo ne ng'ato sukari jo Kenya te. Agoyo Jehova Nyasaye erokamano Jakadongo. Amen. Thuolo maber. Ing'eyo ni jotich show en show mineno gi piny mangima. Amen. Kendo waduoko ne Nyasaye erokamano ne fan magwa mag Lolwe TV. Lolwe TV en Lolwe ma Nyasaye ogwedho kendo ting'o malo. Amen. Ema nomiyo keneno ka ne entie kaka ne Nyasaye omiya mondo abed nominated kaka jangolo maber. E Marwa Award to nakwonga ringa biro mana kanyo jotich show ka kamano nikech jotich show ka en show magwedho ji kabisa. Aduoko ne Jehova Nyasaye erokamano kaka nakwayo kura ni mondo fans wago na kura gitimo kamano ng'at Nyasaye. Amen. Nikech ing'e ni wende wagi ma watiyo nego Jehova Nyasaye gwedho ogendni mang'eny oko kacha. To kakipenja ni to kura nodhi nade ng'at Nyasaye. Ing'e ni jafwambo ni ing'e ni koni kian kodi yonge to da wacho negi koro ka in kada wacho intie fans maga duoko nu erokamano ahinya. Utimo tich maber kabisa nikech nugona kura ma koro ne Nyasaye otimo honi. Ing'e ni kwisego kura to koro in iweyo kanyo to koro Nyasaye timo ang'o? Nyasaye tiyo. To Nyasaye notiyonwa maber kabisa mane wayudo kikombe kendo ane jaloch makoro no ting'o kombe no ayanga manyiso ni brother Wycliffe Oruko koro the best gospel artist of the year Marwa Award 2022. Wow, congratulations Nyasaye mondo med gwedhi ahinya. Koro chakre kawuono ng'ene jallo ma jaloch ma oyombe piny luo ne sone wende mag pako Nyasaye kaeri en brother Wycliffe Odhiambo Oruko. Higa ni te koro onge moro en ema koro en kanyaka higa ni rum nyaka chieng' moro ng'ato gole mabe ok bi gole. Amen. Koro jatich Nyasaye ng'eni jomoko nok wadwa donje wachni matut ahinya. To koro wanyalo penjo nikech nitie jomoko bende gombo mondo understand to company en ang'o nikech jomoko nitie joma kata ne ipiny woneno kombe madho go chai. Koro kong'iso company en ang'o jatich Nyasaye. Penjo maber ahinya Mumbo Jakadongo. E kit ngima nitie kaka watiyo matek. Ok kata jower kende kata ng'ata tiyo matek. To sami tiyo matek onego be ni bedo rewarded. Kata ka ng'ama reward yonge to in owuon inyalo reward yourself. Inyiso ni kaka koro ne wan e tich mosebedo kwa tiyo ne Jehova Nyasaye ni. Jomoko koro kowinjo ni ne wan e piem mar okombe to ng'ato koro wacho ni jotich Nyasaye be kara dhi e piem. Kendo kanyo no niga penji matek kabisa kech jomoko pari koro paro ni koro brother Wycliffe gini koro dhi e piem. Nikech kiyudo ka joma ne wan go ne antie gi jower mamoko mane oyierwa godo donge. Tiyudo ka ni ma Nyasaye otimo na ng'uono makora timang'o akawo kombe no ero. Ok nyis ni ne wantie gima ne walaro malicha. En mana ni ka ng'ato tiyo matek to ber kitime na demotivate. Nikech iyudo ka nitie jok ma negative in life. In life nyaka ibed joma kamago. To kinyal, we cannot get rid of them but we can manage them. To sami timo gimoro maber
to ber kibedo appreciated, ibedo celebrated. Eka koro jo Marwa Ward be noneno ni nitie jothumbewa ma e Luo Nyanza, gitiyo matek kabisa. To kaka gisebedo ka gitiyo matek, ere kaka wanyalo motivate gi mondo gimed tiyo ne Jehova Nyasaye. Ok en ohala moro mane watimo, but en aena ni mondo wabed motivated mondo wamed tiyo matek ne Jehova Nyasaye kwalando wach mondo ochop ne ogendini mang'eny. Iyudo ka samoro ng'ato dhi e studio to golo mana wer achiel to chunyo dhi otho gi wendno mochako timore nade owere godo. To inya neno koro ng'ama kamano ok nyal bedo motivated, ok nyal bedo appreciated. Exactly. Idwaro ng'ama kati dhi e studio ti golo wer to kotimo maber oko kanyo kata wer tiendelea to koro mane momiyo jo Marwa Ward noyiero wa mondo wan bende kik chunywa tho gi tiyo ne Jehova Nyasaye, nikech iyudo kaka sani nitie challenges mang'eny. Ng'ato golo wer to kigola gola wer ni to piracy nitie koni, in igolo wer sani to kata pok iwuok e studio to wer pok iyudo kata mano songlo mani tiyo go chande to ji te osetimore nade oseyudo wer. Koro iyudo ka chuny jo wer timore nade bedo mohol nikech gima giyud ma gidog go e studio timore nade otamore. To koro momiyo jogi obiro gi gima chalo kamaendi mondo med miyo wa mijing'o mondo wamed tiyo ne Jehova Nyasaye. Kamano to Nyasaye mato mana penjo to nikech ing'eni ndalo moko mokwongo kech ang'eni thoth jower kata joma dongo sani manie kanisa mamoko gi ne wan ga gi line moro mar jokopere ni jokwaya ne dhi ga e wer to ne biro go kombe no mana makata mokowe go onge to kwang'e ni jokbaro ni tikowe ng'ato koso penjo maber jakadongo penjo maber kabisa. Kitiyo matek e ngimani Nyasaye dwaro ng'ama tiyo matek, nikech kata mumo wacho ni ng'ama ok tiyo konego timre nade ok onego bil gimoro anda wacho ni kayudi kitiyo kichiemo to kitiyo tamayi kamano ng'ato. Koro kata wan kaka ne watiyo matek ni ang'eni mane makoro jopiny dwa penjo ni to brother Wycliffe koro noyudo million mang'eny. Tich matek ok bi nono. Nitie gima tin ma Nyasaye nyaka timre nade kowigo wach maler kuom tich matek. Kata kitiyo matek igawo puothi moro tidhi puro bando, iolo fertilizer, idoye maber, ipogori gi ng'ato maneno kaka cham to dhi oketa kacha to timore nade olal kamano. Koro wan be tich mane watiyo matek nitie reward moro matin ma Nyasaye miyowa mondo watimre nade wadog ge studio. Koro kaka wenda mana golo sani manyien mar jomolocho mor ni e dala ruoth chande. Koro wadhi kelo video maler ma koro timore nade nyalo dhi kamoro. Koro en gima ng'ato timo ema luwo bang'e. Amen. Erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono kaka nasisi mokwongo wan gi jatich Nyasaye kaeri brother Wycliffe Odhiambo Oruko ma bende sani ne jaloch mar wende mag Nyasaye e piny Luo Nyanza. E kedo mane nitie kata campaign mane nitie kata loch mane ji laro noyombo kokalo kuom kwayo maru nikech fans mag Lolwe TV kaeri ne en kalas time kano kwayo kora to ambago erokamano jotisho kaeri nakono pile ni jomoko ne jotisho bende awuoro gimong'iyana kia kech mae kama weche nitie jomobiro kane mana kaka Nyasaye ting'o malo omiyo med iketo ne Lolwe pile ka pile odi kanyo kiketo Lolwe TV ibiro yudo gik mang'eny kendo ibiro go atwa pile ka pile kwapuonjore weche maber kaka nyalo dongori kata ne wuon kata bed mana in dala ka iwacho weche mabeyo weche ma dhogoro pile kod pile omiyo med iketo ne Lolwe TV wawach pile ni gini en marwa to kendo bedo ni en marwa ni okonyo joluo te kendo weche mantie kaeri gin weche manyalo konyo kata Nyasaye gi generation mabiro. Kokamano adana miye wendo Odhiambo Oruko moro achiel kaeri ma bende ahero ga ahinya iwacho kaka ng'oncha jomoko timango jomoko dwaro lwetgi mondo pamne ma ndalo piny oserumo wacho kama ng'at Nyasaye ng'eni sani sama koro waloso ni ng'at Nyasaye jakadongo nitie ng'ato nitie osiptal kacha chande ma ok onyal chung' to gombo ni ka Nyasaye dimiye ngima to nyalo dok mondo tine Nyasaye. Tiyudo ka ng'ato nitie ma en wach kanisa no isaye ga saya ng'at truth to ng'ato ywaga lwete ni anda bed gi lweta yawa kamo ne Nyasaye bed gi dhoga to wach ni anda bed gi dhoga dhi alando wach moro bed gi ita ng'ato be ywago mana tiende ni bed gi tienda dhi alande Nyasaye to ng'ato tiwinjo kikono ni mina tiende jathumono no ywag ni ng'ato miya tiende ma miel ga yie ng'alo paro ndego na yago tiende ama tiende no to koro in ma Nyasaye omiyi ngima onego bed ni kawo ngima no itiyo nego Jehova Nyasaye. Nitie momo moro ma wacho ni ande Nyasaye miya dhoga na nyalo wuoyogo anyawer ne Jehova Nyasaye. Tiyudo ka ng'ato en Nyasaye omiye ngima to koro kotine Jehova Nyasaye e yo motimore nade mowinjore en Nyasaye omiye wang'e mondo dhi olandgo injili to en wang'e ni otiyogo e yo mok ni kare. Koro wendno nyiso wa niya joma tiyo ne Nyasaye ochiwore mondo tine Jehova Nyasaye gi ngima ma Nyasaye omiyogi nyaka chieng' moro gine pok yang'o e piny polo. Koro in ka Nyasaye omiyi ngima kaka Nyasaye omiyi ngima jakadongo
nyaka tine amiel ga samoro ka amua anyalo pamo ne Nyasaye no motegno nikech ang'eyo gima kumogola. Koro gima jatich Nyasaye temo wacho ni sama weri ywak chikane ite ne ma weche gi wacho weche gi konyi nikech ko jomoko ne wacho ga ni pogo biti gi gini tamogi ni ka ng'ato owinjo thum to en ochako mana keto ite to mato gita makanye cha kuong iwinj wer winjo jume ma wer no wacho mae ndalo piny oserumo ng'ama dwaro lwete mondo oyud pamne go Nyasaye donge we mi wendo ko wacho thore ahinya ka wacho ga thore ana wacho ga mathin sa chiwo thum asingo ne gi joga pile pile an ka wacho mathin to ngolo wacho matin kabisa lakini ngolo tami uma chwe ko kamano ti ma jatich Nyasaye Brother Wycliffe Moroko mar mae ndalo piny oserumo donjo e machalo kama eri. Erokamano ahinya mano jatich Nyasaye Brother Wycliffe Moroko bende ma en jaloch mar jogo wende mag Nyasaye maber e piny Luo Nyanza. En jalo manoloyo kendo en go kombe kaeri bang' wuoda matin wang' natang' ni pichni go kaka nochalo kech kacha ne en sere mang'ongo ahinya kendo nyaka ng'at mane miyo kombe en jatelo maduong' mochung' ne iluongo nang'o MCSK CEO Ezekiel Mutua
mang'ongo yani ng'at mochung' ne choko revenues mag thumbe Kenya ka ema ne miyo kombe nyien meno korwako koti marateng'no. Mane ng'at mang'ongo e Kenya ka e department mar music ne chwado ruko kikombe bang' ka noseloyo. Omiyo kawuono Nyasaye olochonwa jololwe TV1 bende wamor kaka jower. Omiyo wabro tang'oni pichni bang' muda matin ne kaka nochalo. Omiyo kik jawer mabiro kik chunyi tho. Nitie mana wacho ka mokwongo ni jomoko chunygi tho. Ni wer kok wuok maber to iwang' kia otimore nade. Jatich Nyasaye moro ma nyocha ng'eyo ka miyo moro ma ben nyocha ng'eyo ka ne biro nyaka ka eri mwa wacho ka ni nyocha bokoro wuok koro dhi mana go angala ni kia nobedo nade. An adana wach ni kinyi makawuono. Sani ma Nyasaye oiko biro. Wek bedo ga chiedh nade, wek bedo gi wasiwasi, rit Nyasaye. Sa Nyasaye sa maber. Koro kinyi makawuono abetang'oni pichni go kaka nochalo matin so bang' mano ero wabiro dhi achiel kachiel e penjo ma bende ang'e ni un gi penjo kendo tudriuru kata kod namba mani kanyo go ero obiro nong'o achiel kachiel. Ento pile ka pile ageni kobiro wer manyien nitiere ga wang' namiye thuolo ni kawuono kelo nwa wer mane ok obiga nono. Koro kik ibed gi wasiwasi. Kok kamano kapok atang'oni picha adachako amedi mana wer moro achiel moro manung'eye go pile mane iluongo ni signature. Unuwero Yesu notimo nwang'o wan mabeyo abeyo wan joma richo mane onge dala. Ing'eni wero na penji go last time ni to ni irach nade wuodo ruko ni wan joma richo mane beyo abeyo ni bakerie kanyo wuodo ruko. Maruth an atiyo losi ler kamano. Ng'eyo nitie jok moko mane Nyasaye ogolo kama tek. To Nyasaye otimonegi gibedo maber. Koro wer nyis gigone Nyasaye erokamano. Kuma Nyasaye otimogi nade? Nyasaye ogologie. Koro mano miyo ng'ato nyalo paro kuma Nyasaye ogole to gono Nyasaye erokamano. To jomoko bo go erokamano wuod baba ok ogo. Koyudo to wani ene moyudo kende. Yaka dongo e piny mamwalo ni nyaka igone Nyasaye erokamano. Onge gima biro ma Nyasaye okotimore nade. Okotele. We akunga mi werno bang' muda matinas bang' mano pod wan gi twak kik dhi mabor medikete mane Lolwe TV mani kod an Mumbo Jakadongo kaachiel gi jaloch mar award mar gospel piny maluo Nyanza brother Wycliffe Odhiambo Oruko. Kok kamano mole machalo kama eri. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso to ni wara nono. Yeso to ni wara nono. Baba to ni waro chunya. Baba to ni waro chunya. Omore to ni gwenda nono. Omore to ni gwenda nono. Baba ngamalo ionge. Baba ngamalo ionge. Okumba to ni gwedho chunya. Okumba to ni gwedho chunya. Omore to ni changa nono. Omore to ni changa nono. Tairi ngamata lionge. Tairi ngamata lionge. Yeso jakony wuon Nyasaye. Yeso jakony wuon Nyasaye. Wuora ngamalo ionge. Wuora ngamalo ionge. Iwinjori ya Nyasaye. Yeso to ni changa nono. Yeso to ni changa nono. Wuora to ni gwedha nono. Wuora to ni gwedha nono. Omore to ni changa nono. Omore to ni changa nono. Wuora gima chuli otama. Wuora gima chuli otama. Kairi ngamalo ionge. Kairi ngamalo ionge.
elonda nono. Okumbanga matalionge, okumbanga matalionge, okumbanga malo ionge, okumbanga malo ionge. Jagweto ni gweda nono, jagweto ni gweda nono. Jachanto ni changa nono, jachanto ni changa nono. Yeso jakonyuon Nyasaye, Yeso jakonyuon Nyasaye. More ng'ama talionge, more ng'ama talionge. Seloyo. Oyudo were ruoth kana, oyudo were ruoth kana. Yesu were ruoth kana, Yesu were ruoth kana. Jadolo kumba mar kedo, jadolo kumba mar kedo. Yes asere mar kedo, yes asere mar kedo. Yae ruoth kana, yae ruoth kana. Jadolo kumba ruoth kana, jadolo kumba ruoth kana. Yesu were ruoth kana, golo gombo ruoth kana, golo gombo ruoth kana, golo gombo ruoth kana. Yae ruoth kana, yae ruoth kana. Yesu more ruoth kana, Yesu more ruoth kana. Yesu simba ruoth kana, Yesu simba ruoth kana. Ng'ama loyi onge, ng'ama loyi onge, ng'ama tali onge. Oyudo were ruoth kana, yae ruoth kana, yae ruoth kana. Jadolo yae ruoth kana, jadolo yae ruoth kana. Yesu kumba mar kedo, Yesu kumba mar kedo. Jadolo sere mar kedo. Kura ni kanyo kisewinjo weno to mae brother Wycliffe Omboko mano wero wende no. Okinyi makawuono ne wan ne ni goero kamano makende gi fans mag Lolwe TV jo tisho momiyo yudo kombe machalo kama nikech no wuoyo kae di koch no miye kombe to no yudo kombe no kendo ne jaloch makoni go kombe no ero. To penjo pod biro kuomo kombe no nikech no ka dhano penjo kama tek ahinya kokalo kuom ng'we man go kanieri ni to kombe ni iduoke koso kombe ni en mare chutho koso kombe ni ibero kombe ni. Koro ber ka wan kode ka achiel te ng'at ma kod ningo kombe luo Nyanza kaeri masana ngini komolo Kisumu to Kisumu koro chachni kich ngini sane kod ko ng'ama yoto ng'ama peke ground det Nyasaye opake ruoth wacho kombe ni miwa lerne matin baba nikech ang'eno kombe machon kana mag skul ka nyalo duoke skul samoro ka skul olocho to kombe cha ne dong' adong' e skul ka cha ne ng'ama dhi kode onge mar kanisa ne bira bedo office father kacha ne nyalo duoke badaye mar mipira bende duoko ga bang' muda mamoko koro mari ni to chal nade en bi dhi duoke to dhi duoke kuom muda maromo nade. Penjo maber ahinya Mumbo Jakadongo. Adwana ayango mane jok piny manogo na kura. Mokwongo achaka gone gima naero kamano. Tich mane gitiyo maber. Okombe ni chalo kama. Okombe ni kaka brother Wycliffe owin. Ma okombe momiya chieng' ne bed rapar. Kata ne familia mara
kata mana jok mabiro baba nower mokelo kombe baba nower mokelo kombe koro kaketo kombe ni kata mana e oda kamae to kata osiepega mobiro to neno ni brother Wycliffe ni tiyo ne ga Jehova Nyasaye to ma mich manomiye kowuok kuom tich matek motimore na koro kombe ni ma en mara mondike nyinga nyaka chieng koro en gima abro bedo go kaka rapar amen mabe chieng ora paro ni jo tich so nomiyo wayudo ang'o kombe la Lolwe TV fans mag Lolwe TV nogonwa kura motima node mwayudo kombe ma ko kombe ni oken kaka koro mar World Cup mi kwasego ball to ma koro mara mabro paro go ma chieng moro ne bedna kaka rapar ndalo mane pod an kijana kaka pod an kijana kaka ndiko we Ecclesiastes ni tine Ruoth Nyasaye ka pod tin mondo ka chieng bet maduong to Nyasaye bende biro pari koro chieng moro bro bedo na kaka rapar to chieng ni dong dhano to nitie stages ma ji kale e ngima do koro ma to bro bedo kaka rapar nyaka chieng ko jat Nyasaye wuoyo maber ahinya kendo amor kaka iwacho no nikech ang'e ni mano ne penjo ma chando ji mang'eny ahinya but rada ni koro wawe wacho kombe no matin nikech an pile ka pile ang'o mondo wach Nyasaye mole luwo Nyansa gi generation mabiro nikech kwa puonjo jowa kwa puonjo jower manyien to gene makoro gibiro mako kuonde masan mokoro an tiere giri ang'o minyalo kono jogo matendo kaluwore gi space mane kale kata mar competition no dhi mbele nikech nitie jower mabende ok ong'eyo ber wer ni wer bende nyalo miyo gi nyone kamoro penjo maber jaka dongo gima dwa nyiso artist manoko kacha nyaka iti matek Nyasaye nyaka iti matek ana tiyo matek ng'at Nyasaye ok ni wer kende matin nyaka ne achak wach mar campaign mar wer pok anindo maber ng'at Nyasaye nikech iyudo ka an kata studio jomoko kong'eyo an kaka brother Wycliffe an wende ga record gotieno nikech aonge thuol to nitie jomoko makoro kawo ni en ka en jawer to koro en mana wer no kende motimore nade motiyo mondo mi Nyasaye be oting'i malo nyaka iti matek koro yudo ka adwa na encourage jok mani oko kacha ka in jawer kik ing'i wer kende time gima chielo be manyalo support ministry mari nikech sama onge gima chielo mitimo no yudo ka koro yuto moro samoro miyudo kuom wer cha bedo matin dok piny samo dok piny kamano tich bedo matek matin yes koro for example wan gi jowa bende ne chako wer kaeri to ofel ni sani giweyo nikech report mayudo nikech an jafwambo gi kayo kendo kae warome kodgi wan gi jower adek dichuo achiel gi mine ariyo ma kata kidhi e social media to giwu maber ahinya kokalo kuom jower ni jower ok oherore koro gima chanda kaka komoja kadongo bedo ni jower ok oherore nyalo interfere gi ng'ato nade gi ministry ni kiti Nyasaye penjo maber ahinya kadongo engimani sometimes we do expect too much kuom ji in ka ng'ani midwa no eri ni to en to ok oherore no wuon in ere kaka odhi eri ng'at Nyasaye ok odwar to en owuon koro en owuon emoko mor gi kaka en iwinjo don't expect ng'ani mondo timi nade iyudo ka nitie kata jower mamoko an kaka brother Wycliffe akonyo jower ok anyal wacho makata ng'ama ni oko kanyo kowinjo ka riambe Lolwe ka to nyalo go nyalo go simu mondo penji an onge jawer mosebiro ira monyisa ni brother Wycliffe adwa timo kama mok yani gima ng'eyo matimore nade ma ok akony nitie jower mabiro ira brother Wycliffe adwaro kata mana sikiza kon atiyo kata gi pesa na mondo atimre nade mondo akony gi nikech ang'eyo ni chieng' moro achiel an bende kata kokonya to chieng' moro ne bed rapar iwinjo mondo embo timre nade okonye jomoko ka embe notime nade nokonye nitie jok moko ng'eyo kata studio kama ginyalo dhi nitie jomoko ng'eyo kata kaka ginyalo register wendegi ting'e ni jomoko nitie jower ma en ong'e mani kodhi ogolo wer to dhi timore nade pastor moro luonge odhi perform ni kanye konya yudo ang'o tonglo moro matin ok en kamano wero bedo maduong' ng'at Nyasaye inyalo golo wendi awuoyo gi jawer man koro ni oko kacha chande mabe koro gombo mondo chope level ma brother Wycliffe ochope level matunde en tich matek to gimoro amora mitimi keto ne Jehova Nyasaye there are so many platform ma jawer nyalo kogolo wende to nyalo kete nitie skiza platform manyiyo ji pesa maber inyalo kete wendi no kanyo sama koro ng'ato goni simu titimore nade tigwedhori godo donge mana chiel nitie YouTube inyalo kete wendi YouTube pay okochuno ni nyaka ikaw wendi dhi sign another contract with another company ka manage you ang'o your YouTube channel is something ninyalo timo in owuon kendi apart from that nitie streaming platform igolo wendi tikete streaming platform makata ng'ama ni US ng'ama ni kanyo nyalo yudo wendi neno nitie Boomplay nitie Spotify nitie
streaming Mdundo.com, mdundo.com aken vibration aken ang'o gini. exactly mago kuonde ma nyaka wendi onge kaminya kaka an Brother Wycliffe onge kaminyalo manye wenda mitimre nade mikosi iwinjo kidhi e YouTube ibro yuda Skiza ibro yuda streaming platform go te ibro timre nade Ibro yudi. kimedo magi te to gi show mabe Nyasaye mi kidhi tiyo ne ji e kanisa pastor nyalo gwedhi ok ochuno ni nyaka gwedhi mano to koro en nende ineno to imbe in jadolo kiseluongo ng'ato koro kaka koro ingo jakadongo iluongo Brother Wycliffe obio pake Nyasaye donge imbe nyaka igwedh jawer me kotimore nade odhi komo koro adwa encourage jower kacha ng'ato nyaneno ni to Brother Wycliffe in koro ni win award koro we tiyo ne Nyasaye ok kamano ng'ato Nyasaye yudo pesa ok goli kuom Jehova Nyasaye to be mondo tich mar ministry obed mayot nyaka ibed gi pesa mano gima ok dwa wuondo ng'ato Nyasaye nikech kidhi e studio nyaka itiga ng'o pesa to wendi no kete avenues mang'eny minya kelo ni otonglo Manya kelo ni income. Anyalo kelo ni income. Ineno. Koro kitimo kamano. Weche bedo mang'o maber. Koro encourage jawer manoko kacha ti matek. Kik ing'i wer kende. An kaka Brother Wycliffe atimo gik kanye. Koro gigi tima ng'owa support ministry mari. Adwa encourage jawer man oko kacha cha. Ka wendi no nyalo gona sima bro chiwo namba na kacha chande anyalo nyisi avenues mang'eny minyalo timo nene manyalo konye mana kar dhogi kanja ti Nyasaye en wach makoro tama ling nikech ano kalinga kodhi matek ahinya jower gi wacho ni jower gi okwerore koro gini chanda kichawinjo kitume manyalo understand sama okierore ni ang'o ni ng'ato no timne wad ng'o ng'ato ng'ene mdo ere to bed ni ng'ato ko eri kata ka jawer ni gino konyo ministry gang'o penjo maber ahinya jakadongo Nyasaye ok nyal mi ng'uono gi jite mano gima nyalo wach maler Nyasaye ok mi ng'uono wach jo komora manade no ya kineno ka Nyasaye ok mi ng'uono gi jawer machielo ng'at Nyasaye lam Nyasaye omi ng'uono gi ng'at machielo we sari gi ng'ato bo many ng'uono kuom Nyasaye weri gi dhano wach maler Nyasaye ok nyal mi ng'uono gi jite to ka jawer moro nyisi ni kone ni Brother Wycliffe agolo wenda moro kae nyisa kaka danyalo chopo kata mane lolwe nitie jawer mabro nyisi ni an adhi mane jololo gwe no bira studio kama na time recording to gikawa ng'o wenda iwinjo kaka wacho ni nambe no konyalo samoro nambe to no kotimo owuondi ng'at Nyasaye koro nitie be jawer moko ma Nyasaye ni aigi mong'e ni kata kokonyo mumbo jakadongo embe chieng' moro no konye ineno kamano koro wach mabiro ni jower okoerore ni nyoro kapok adhi mabor ne social media ne Facebook aringo kama jower adek wacho ni an kare koro katek to koro jo gospel gi an wadhi abed mana gi jo angla ya ikare imbi nena wach no koro jower moko support e comment ma endelea ma penje ni ya penji jogi ero gidwaro era mane ok en kamano ne ji te ng'at Nyasaye ok jower te ok anya wacho ni jower te ok oherore nitie joma Nyasaye omigo ng'uono nikech an king'iyo kata an Brother Wycliffe onge kaminya nene Sarah Brenda mokineno Brother Wycliffe dong mana dier man kamano kineno Esther William tibro neno Brother Wycliffe kineno Sarah Brenda bro neno Brother Wycliffe donge manyiso ni Nyasaye omiyo ng'uono kodgi to gimbe Nyasaye omiyo gi ng'uono gi Brother Wycliffe ineno koro Nyasaye ok di mi ng'uono gi jower te to chuny mar jawer kaka koro chunya ok chal gi chuny mumbo jakadongo ineno to ok ni jower ok oherore samoro in bende in jawer midwa ni kony imbe approach mari ne jower mane Nyasaye oseketo go atwa moro mbele kacho is not good idhi kichagi ok ni koro ni ka ineno ni jawer moro obedo mbele kacha ni koro nosungore kata noting'ore hapana ng'ani bede gi ng'ani mos ng'iye ni to en to timo ang'o mochopi ang'o mochope chande tibira ina humble way koro jatich ruoth Brother Wycliffe gombo mondo itimri nade ikonya ka gi ka ting'eni jower moko biro niya ng'at Nyasaye miya namba jololwe koro gimbi samoro ikaw namba no titimri nade ichiwo to koro ing'eni ng'uono ma Nyasaye omiya gi jololwe samoro itimri nade ionge go ineno gima timore kamano miya namba joramogi ikaw namba to nikech namba to kabitami to dong' abro miyi ng'at Nyasaye namba samoro ng'uono ma Nyasaye omiya gi ng'at machielo cha in itimori nade ionge go koro ka wacho ni kata karo kaka sani adwa ng'ato jawer moro nitie madwa neno mumbo jakadongo donge an ka go ni mumbo jakadongo simo to mumbo nyalo ng'iyo sipano to wacho ni ma Brother Wycliffe gocho na donge to in ng'ama samoro mumbo ne ionge gi namba ne kigocho ne to samoro mako nyalo bedo matek samoro matin donge koro
kidwaro ni mondo ikonyi bia in a humble way to achacha ni ng'at Nyasaye connecta gi kacha to in be in jawer ma Nyasaye omiyo ng'wono in be ka koro bi iri to koni ni mondo ikony konya wadu ng'at Nyasaye dong walando injili madhi cham go ngima mi wawer manyien mane gocha moro ni go manyien kaka ro kadho maro cheri kama odo kungo miel monde jogo cham wach to donje igi monde ka pod pime neno kanigo e juma goe amor ng'at Nyasaye kamano ni wacho kamano ni jomolocho mor ni e dala ruoth kiloyo lwencho ni chimri nade ni yudi to chako nyisowa en wer matudo nyadidek kendo chak winjo ko wacho ni ngimo kanwa to ngimo kan kany polo malo ineno to wende ni chak challenge wa niya kokitiyo to ngima ok ni ne ng'at Nyasaye ineno jomokedo kende mano ne ngimano jomolocho mor ni e dala ruoth loyo lweny ni yudi kokawera inyanga ana se chako miel wa kamera mosekelo machiegni koti wewa kamano nyaketne jopiny mondo nyingu dongo nango jomolocho kokamano wami wer mar jomolocho mar brother Wycliffe Odhiambo Ruko jaloch mar higa nieri mar awards Nyanza region Nyasaye mondo gwedhu ka werno donjo kik udhi mabor plan kodu kagi kaeri mambuja kadongo Hallelujah. Jomolocho mor ni e dala ruoth iloyo lweny ni yudi jomolo lweny mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi jomorito mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi timo kinda to mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi weyo richo to mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi olo malo mor ni e dala ruoth iloyo lweny ni yudi ka Nyasaye mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi jomorito mor ni e dala ruoth iloyo lweny ni yudi jomorito mor ni e dala ruoth iloyo lweny ni yudi weyo nyiego to mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi weyo sunga to mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi olo malo mor ni e dala ruoth iloyo lweny ni yudi ka Nyasaye mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi jomorito mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi jomorito to mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi timo kinda to mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi timo kinda to mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi erokamano Yesu wamiyo iduong' jatelo haleluya olo malo mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi ka Nyasaye mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi weyo nyiego to mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi weyo sunga to mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi jomogeno mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi jomogeno mor ni e dala wa iloyo lweny ni yudi rita diera to mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi rita diera to mor ni e dala nogo iloyo lweny ni yudi Nyasaye ma jang'wono walo lweny mondo wayudie osimbo ngimo kanwa ngimo polo e polo Nyasaye roma yera ngimo kanwa ngimo polo e polo Nyasaye roma yera simbo sidnwa osimbo sidnwa e polo Nyasaye roma yera simbo sidnwa simbo polo sidnwa e polo Nyasaye roma yera wana morie kawalocho wana morie polo Nyasaye roma yera wana werie wana
Erokamano ahinya kawuono en kawuono joma wacho ni keny go mago joma werigo. Awacho pile ka pile gik mabeyo kaeri, puonj maleo gima nyalo konyo ng'ato idong' e Lolwe TV e chenro ma jotich show. Jalo mata chenro ni en Muja Kadongo. Manya namba ni kanyo ero kidabire show kaeri waonge gik matek manyalo penji go namba no wami direction bi e show mondo wach Nyasaye manyalo miyo ng'ato wuok ng'ala machielo kadhi ng'ala manyime. Kaka nawacho mokwongo joma tudore kodwa sani wan gi Tich Nyasaye brother Wycliffe Odhiambo Ruko. Gimomiyo en ka ogero kamano nobiro ka mokwongo kano kwayo kura mondo gone mondo piem mane gin go ma iluongo ni Amarwa Awards, jogo mane go thumbe maber mag Nyasaye pinje mag Luo Nyanza. Nyasaye nogwedhe nokawo namba 1. Mano emomiyo biro kokinyi ma kawuono mondo watem nono, watem penjo kaachiel gi jiwo jogo ma bende gombo mondo chopi ng'ala manyime kuom thuolo mabiro, nikech kawuono ni en kawuono, kiny bende mana kiny. To gidwaro mang'eny ahinya. For example, nowinjo ni Marwa Awards ni to nosekawo namba 1. To bende nitiere migepe mamoko e Marwa Awards kaeri ma pod ma ok wanyal winjo. Tich Nyasaye kopogore gi gospel kata kopogore gi joma talent mar weri mondo mag injili. Marwa Awards de yaw nwago mathin mondo nie nang'o nikech un ma un kuno ambe ago mondo abi next time. Penjo maber Kadongo. Marwa Awards ni ne en lek mar achiel kuom be nyien ma wuok e piny Luo iluongo ni John Deve. En kijana ma be tiyo matek kaka nasenyisi ni e piny mamwalo ka nyaka iti matek to ne en gi lek ni mondo chieng' moro okawe jower tete ma Luo Nyanza oket kamoro achiel iwinjo. To lekne ne nochopo kare ma kacha no kwan gospel kendwa. Ne wariwo nyaka jo secular, ne wariwo nyaka DJs, ne wariwo nyaka radio presenters ineno. To kijana ni gi lekne ni nodwa ni pinyo nagi te ng'ata man gi talent e pinyo nagi cha en bende obedi ang'owa motivated kaka jo gospel nobedo motivated chande. Iyudo kane wan nyaka gi jo secular. Ing'eni kaka koro atimo gospel ok owacho ni koro siepega te ok ni nyaka gibed jo gospel. An yago siepega ma be jo secular to Nyasaye omiyo gi mich mar ang'owa mar wer donge. Koro ing'eni ng'ato ka wacho ni brother Wycliffe to bibet gono machalo mana ja secular no en ng'at Nyasaye. Mano mich ma Nyasaye omiye en bende. Koro kaka ne wane Marwa kachacha nitie osiepna moro Musa Jakadala is a friend of mine kata manager mare ong'e ahinya iluongo ni Polycarp ma nitie kama warome ineno mano to koro tich mar biashara ineno ma kata en bende nitie award mano timore na mano win iwinjo Prince Inda en bende nitie award mano timore na mano kik wi wil DJ Aboy. Ing'e DJ Aboy? Wato kwan kode ka. Wan kode ka. Ebe nitie mich mano timore nade? Mano yudo. Aya king'iyo kata ka wacho radio. Felix Onyaboro. Pesotas. Ma wuok e Dala FM donge. Sami Kenya ja Kisumu. Yes. Dhie Radio Sky. Gimbe nitie gima ne giwil. Koro ineno ka kijana ni en gi lek maber ma ok ong'iyo ni jo gospel kende. Okawo ng'ata man gi talent. Comedians at this iluongo na this jojo kusilongo nenga ok anyal ng'iyo nyinge maber but en be iyudo ni ochoko momkor nitie kaka gin. Koro Marwa Award is good nikech en oting'o Luo wa tete ng'ata man gi talent to ne nyalo yudo mich kacha kendo ne giyudo. Koro ok ni en mana mar jo gospel kende ng'eni koro wayaro tiende malach donge. Jok ma jo radio nitie jo radio ma support maber kaka koro Radio Sky cha gin bende ne giyudo kikombe nikech gitiyo matek. Felix Wuod Nyaboro kacha tiyo matek, DJ Aboy tiyo matek. Ineno gima chalo kama. Prince Inda tiyo matek, embo yudo. Musa Jakadala tiyo matek. Koro gimo okombe gi korne ga dhega dhia kila mar gi chuth. Kya bisa ng'ato tinga kombe ne dhega dhia chuth. Koro dong ineno ka Marwa Award en gima ber. Koro kata TV stations nitie be mano yudo mich kaka Igesa ne giyudo sawadi. Koro dong ineno ka Wuod Luo ni en wuoyi ma wiye ler koro temo mondo Luo land te otimre nade oting'e malo. Koro adwa nyiso jawinjo manoko kacha in ma in gi talanta ni kata kineno ka nyathini moro dongo to en gi talanta kik ineg talanta mar nyathini no inji nyaka soma te au kamano. Araka brother Wycliffe dong koro Nyasaye omiya mana mich mar wer somo ber to kimedo gi mich we can call onyalo miyo kata example nyalo keto kuone mesa oneno kata Michael Olunga dong en jabol ok owacho ni nokosomo lakini koro yudo ka mich ne cha miye gimoro moyaw kaka
sombe chande dong. Yes, koro anyalo encourage joluo land kacha. In jawer moro ma koro ineno ka gima ni koro chunyi dwa tho nikech ni golo wer moro achiel. To ni kero ni idhi ir jawer moro ni to koro dismiss. Ng'amo nyisi ni ing'eni sama igo dot moro to bedo locked. Manyiso ni onego bed ni duongo machielo. Ok owacho ni koro kiduongo mano to koro ok oyawni. Kiduongo dot no to ok oyawni mano ok odi ng'at Nyasaye. Duong dot machielo ibiro yawni ng'at Nyasaye. Kamano. Sadhi matek ahinya kendo chuno mondo watieki to mana kar dhogi nabo mi wacho ni mogik kuma wende gi nwang'ore and then namba ni mar sima kanisa singo mondo watiek show. Aneno ka bende sa director mara nyisa ni sa kethore kacha chande kamuting'o iluongo nang'o kamulungo Jamigori kachiel gi Mr. Nyagola aneno ka sa kethore marach ahinya ko kamano tabul mithula achiel kachiel. Ng'at Nyasaye wachaka kawo thuolo ni agone jowinjo mag jotich so erokamano kendo fans mag Lolwe TV erokamano kuom thuolo manukawo manugona go kura aduoko ni erokamano to kaka nugona kura pod abro medo gwedhou gi wende mamit mag pako Jehova Nyasaye. Abro tiyo ne Jehova Nyasaye kaka numbe nugona kura mondo amed tiyo ne Jehova Nyasaye. To ne fans maga oko kachacha Nyasaye mondo med gwedhou jo Israel Church of Africa mano chung koda familia na aduoko ni erokamano to kod Mumbo Jakadongo to wi ok nyal wil to kod manager mar Lolwe TV Niko Kelo. Nyasaye mating'o ji malo omed ting'o Lolwe TV malo gi jotich te jotich show Nyasaye oting'u malo. Producers Wuod Migori Nyasaye omed ting'i malo. Nyasaye omed ting'u malo. May God bless you all. Amen. Namba ni chabe wacha die. Koro anyis jopiny namba na. Migi namba mondo watiek kana ka gi namba na to koro ginyago chona. Kaka nasingo ne jower cha. Koro ng'a samoro okwamo kamoro to en gi talanta mar ngati sa ing'eni ng'ato nyiso kwayo namba ni Mumbo Jakadongo nitie jawer moro madwa ni mondo igo thume kae koro kawo namba na kata ang'achaka mi namba Mumbo Jakadongo Mumbo Jakadongo binyalo anyalo mi mara 0723 78 44 03 0723 78 4403 wiki kwil dia YouTube kacha many brother Wycliffe Odhiambo Ruko ti subscribe ti like search kwe mondo ting'u malo. Amen. Ana mor kendo wach mowinjore no mor kabisa puonjo ji kendo ang'e ni kama ng'ato ne chande no onwang'o ansa no kendo joma ok oyudo ansa e wang'e ochako chiwo nyaka namba yani ni koro konyo gi te wacho modo ogo simu luonga ni Mumbo Jakadongo ni jok mano kwaya namba mar skisa cha nitie skisa ma dhano kwaya kokalo messages ada na migo ka in gi simu kanjo radio star 811 334 hash radio star 811 star 334 hash mago joma no kwaya line cha and then bang' wuodo matin dwe mar abiriyo ka eri jotich show dhi Dandora Dandora wang'ni idhi bi Dandora die Dandora nyaka bi Dandora Pastor Mumbo kanisa Pastor Mumbo kanyo wang'ni amba arwaku kama arwaku kama pake Nyasaye yawa jo Nairobi ko wang'nu fela kichano ka jiwete dhi bire ka chaka gi jati Nyasaye ma wan go ka oruko wan yiwuor kingi dhi biro yani ji tete jo Dandora kochakore phase 1 nyaka phase whatever Dandora tadi kabro miyo machiegni ahinya biro pak Nyasaye kanyo ibiro tim gi mowinjore kanyo ero nikech Nyasaye choni komiwa ngima we mondo wapake kendo jogo madagombo wer kini nigi talanta mar wer bi mondo rom go jati Nyasaye brother Wycliffe Oruko achiel ka achiel kiwuoyo kode kamae nitie office mibedo tiwuoyo kode kaka idwaro monyalo kony kech injili ni to nyaka yal dwe mar abiriyo tarik abiro chiwonu to kata kanu mnatiko kwenda tieko namba mar skisa cha en star 811 star 334 hash. Nyasaye mondo gwedhu Mumbo Jakadongo nyaka Jumapil manyien saa machalo kod ma. Watiek ni gi thum mane? Watiek gi piny ni dong. Koka mano to wa piny ni dong donjo machalo kama eri. Pile
tabiro. ngima mosiko manyaka chieng' ya Jehova. Bende ywak dengo tabiro. Nyuola ywaga tabiro. Anyuola dengo ya Jehova. Nyuola ywaga Anta tieko tabiro. wuodha ya Nyasaye. Romna gi lal polo ya Jehova. Ora ywaga tabiro. Ora ywaga tabiro. Iseloyo. Mama gi remo ya Nyasaye. tabiro. Mama ywak dengo tabiro. Mama ywak dengo tabiro. Baba rom naglan Amalo ionge ya Jehova. Baba rom naglan polo. Meda chiri ya Baba rom Nyasaye. naglan polo. Kinyoru Ero wewe. wanieyo Yesu. Meda kinde ya Nyasaye. Ero wanieyo Yesu. Miya chira chopa nini ya Wila Nyasaye. wanieyo abiro. Wila wanieyo abiro. Ora rom naglan polo. Ora rom naglan polo. Mama ywak dengo tabiro. Mama ywak dengo tabiro. Ora ywak dengo tabiro. Seche chopo ya Nyasaye. Ora ywak dengo tabiro. Neno kane yo abiro ya ruoth. Yola ywaga tabiro. Romnwa gi lal polo ya Jehova. Yola ywaga tabiro. Siepe ywak dengo tabiro. Siepe ywak dengo tabiro. Baba rom naglan polo. Baba rom naglan polo. Ero wanieyo Yesu. Atieko wuodha ya Nyasaye. Ero wanieyo Yesu. Romna gi lal polo ya Jehova. Romna gi malaike mag polo ya Nyasaye. Hebu inuka hivi tushukuru tu Mungu kwa sababu hili Mwenyezi Mungu amefanya hivi. Sio kuna wasanii wote kunyeji tu kwa platform. Wapinzani wanapiga kelele jamani. Sauti DJ, sauti DJ. Aulize vigelegele Yesu. Thank you very much. Barikiwa sana, thank you.